bura odagi mar mondo mi lokruok ma kamago kik bedi kaka kamiti ma kama biro bedo ka chwale report margi ere kaka mano nyalo hinyo ngima japiny kod uchumi ma pachoka. Mano penjo maber kabisa. Ere kaka mano nyalo ingo ngima jopiny. Obro ingo ngima jopiny nikech obro duoko piny pesa mar jopiny nigo nikech ibro yudo ni kakoro ni ng'iewo mo mitedogo siling 200 to komedo osuru no to idhi medo pesa no koro inyalo nyiewe 250 tende ni pesa mano winjo dong gocha dhi dok piny koro gik mwinjo bed ni timo bang' kiseng'iewo gino dhi dok piny. Disposable income mana temo wacho. To mar ariyo bende jok ma nyalo loso gino, jok ma timo ohala maloso product machalo kaka oil no nyalo prefer other areas makoro tax michule tin. Wanyalo bedo gi miluongo ni capital flight. Koro ji nyalo dhi timo ohalago e kuonde moko. But adwa puonjo jowa niya, kapok waketo weche mang'eny e weche mag osuru ni, owinjo wa understand ni ang'o momiyo gigi itimo, ang'o momiyo wayudore e mbaka higa ka higa. Nitiere gima iluongo ni the national tax policy ma guide kaka owinjo bed ni sirikal choko pesa, kaka owinjo bed ni itiyo gi pesa no, ang'o mowinjo bed ni itimo nikech wate wadwaro ni pinywa ni odhi mbele. Wate wadwaro ni mondo ndara olosi, skunde obed maber kendo obed machiegni gi jowa, weche mag thieth obed maber kendo wayud thieth no kama piyo kendo kama yot, wabed gi pi maler, wabed gi stima kamoro amora, wadwaro ngima maber. Mano e intention ma the national tax policy. National tax policy ma Kenya ikonyo gi gimiluongo ni medium term revenue strategy. Medium term revenue strategy ma Kenya ka manolosi ga mokadho owinjo en a 4-year strategic plan. Koro the 4-year strategic plan nigi weche mang'eny. Achiel kuom gima otemo improve the revenue. Odwaro ni mondo pesa mwayudo cha compare gi GDP to chop 20%. Mano is the target. Sani wan at 16%. Koro ibro yudo ni higa ka higa sirikal biro gi means and ways moko mar temo tax kuonde moko. Nase puonjo dire moro ni nitiere gik miluongo ni hard to tax economy. Hard to tax economy Kenya ka gin kaka the informal sector. Ineno ka wan gi ji matimo ohala e kuonde ongore, wan gi dhano matimo ohala e chirni madongo gi, wan gi rowere ma bende nie digital economy, wan gi dhano bende matemo timo tije moko e rural areas ma yudo pesa maber tok donji e gin. Koro the intention mar the tax policy paper is to bring so many to temo kelo ji te mondo donje gimiluongo ni tax bracket. Iluongo ni expansion of the tax base. Okay? Koro watemo ni mondo ji te otemo donje e gino. Mondo ng'ato ka ng'ato okonywa en msik ji te. Wate wahero pinywa ni. Wate wadwaro ni piny ni odhi mbele. Intention mar sirikal owinjo bed ni itemo kel ji mang'eny. Mano emomiyo ineno ka sani nitiere adjustments in terms of technology, itemo kel yore te mag yore masani mondo kel ji te otime odonje ginie. Gima